LTN Luo Trending Nation. Roba dongiti ng'eyo. Roba. We wamoke mondo jogo. Dongiti ng'eyo ni ka aya ta okabed gago. We wamoke mondo jogo koro. Openjwa gima ne kanyo no endo. Yes, nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka neno kanyo no endo wan kaendi gi Amisi mwenyewe. Jomoko luonge ne ginene. Bwana ukiwach nyinge ni te bwana. Yeah. Okay. Yes, nyakora mogi kaka winjo kanyo no endo machiegni kendo ma iluongo ne celebrity gossip. Celebrity gossip ni endi wawacho nu weche kaka gin kendo moko osebedo kopandore mang'eny ahinya wagolo ka endi. Kawuono wan gi jago ni endi miluongo ne Amisi Dennis. Amisi Dennis ni osebedo ka wuoyo kacha endo osebedo kotuomonwa adieri moko matin to pok wayude in person mondo mikoro be okelwa nikech pok ng'ato miega 2 hours kata 1 hour mondo wach adieri for 10 minutes. Kawuono wayude kaendi wadwa no wachnwa adieri for 1 day. Na winjo kacha endo kotuomo tho mar kolo matin oweyo. Osebedo kowuoyo kuom jopete gi loso mag thumgi oweyo. Kawuono wayude adwa ni in kanyo no endo nitie gimoro mosebedo ka chandi, gige loso tich, kaka jo angla negore kia jo bwana adwa ni koro owachnwa kawuono wachnwa nyaka ng'amono nego kolo kwala. Kapok subscribe na YouTube channel li endi subscribe iluonge ni LTN Luo Trending Nation. Kendo kai ndiye miwache adieri wan joma wache adieri wa recognize Amisi Dennis mano ng'ama wache adieri. Wan gi Kede Mr. Kede from Mombasa mano wache adieri. Wan gi Ogena Kidi Kibudi Kisumo mano ng'ama wache adieri. To gi any other person mano ko kanyo endo. Koro bwana kapok wadhi mbele wadwa ni kuongi mos joge. Amoso jowinjo tete ni okwe uru. Gesani ni endi in fact watimne wa mute macha mondo gine volume odong koni kech mai machiegni kodwa macha bor kodwa enya koro an mute mano mondo ana mute ma jodhurwa wadwa nwa los nu live ni maber to upenje adieri. Koro koponi ineno ka nitie gimoro chandi about Prince Enda penje kazane gimoro chandi about kwani gini noko kete don't disturb mode. Bas koro wachagi sani ni endi kuongi mos nyikwara mogi kacha endo ikon gini in iluonge ne ng'awa. An iluonga ni Amisi Dennis. Bwana ibor ibet mabor gi kamera bwana bere tira upright mondo koro jogo koro vulri kibet kamano. Okay, an iluonga ni Amisi Dennis. Mana nying mang'ere godo. Okay. Amisi Dennis, igeni jomoko pod penjore ni to iya kanye gik moko machalo kamano. Bwana me jogi full introduction bwana. Donga pani ka wacho ni Amisi Dennis to ji ong'e ni ma Amisi Dennis mawuok Homa Bay County nikech an jaluo man gi nying mopogore. Okay. Koro aneni kacha endo ka ine media kendo samoro itimo gik moko mopogore kanyo no endo itemo gwaro wiji akende okikuongo miwa ni ati in generally dangi wachi ni in mtetezi wa haki koso ere kaka in. Okagwar wi ng'ato mari. Magi gik moko mana ma ji ong'eyo ni timore lakini koro kowachi gi to mano ng'ato neno ni gwaro wi ng'ato. Kata jok miwacho ni gwaro wigi go gibe ging'e ni gik mwawacho go gitimogi. To ok ni ogwar wi ng'ato. En mana ni adieri ing'e adieri ka ng'ato wacho ga adier tiwinjo kiwacho ni ng'ani wiye rach. Pok ineno ga? No, gimiwacho no to true. Kora neno kacha endo wan gi team TikTok kacha endo wan gi ji mopogore adwa ne akaw thuolo ni endi ang'nwa miu kanyo endo be upenje moro matin akena kuonga me jogi thuolo kuongo penje mageno go kuonge medna ne volume no endo mede volume koponi ola gikuonge duokwa koponi ategin nitie ng'ama nigi penjo kanyo.
Oh, sorry. Aya, we are very sorry. No kuwinjwa kanyo no endo. Koro unyalo winjo wage kono? Hello? Jogi ok winjwa koso. Be unyalo winjo wage kono? Hello, be uwinjo wage kono? Good. Ne wawacho ka chendo ni wadwa ni wachaka timo uchambuzi matin gik moko matimo ng'amane koko to koro mute, ng'amane koko koro mute. Ne wawacho ka chendo ni wadwa ni watimo uchambuzi matin, like wang'i gik matimore achiel ariyo adek manyalo bedo ni nyalo kelo shida kachacha endo sana sana field mar Ajawa kani endi kata mana sana in general. Joga pano kuinjwa kanyo endo wadhedhe gi marwa mapiyo piyo. Koro gisani ni en ng'ama go koko mute yawa uketho gini. Jogi ketho gini. Aya, koro gisani ni endi. Dang wawachi ni ati in majorly itimo activity mane e mbui kae chende. In mtetezi wa haki, in entertainer, in comedian koso hapa ni kaji uwe wach mbui. Mbui ng'eni en mana gimoro amora matimore mbui en content. Koro chalo mana kaka content creator. To koro an mara opogore gi ji. Nikech an content creation mara en ni mondo I learn, mondo I laugh, and mondo I heal. We learn, we laugh, we heal. You major on the three. Mago. Okay. Koro, sami wacha dier ja. Enere kaka ng'ato koro nyiero. Nkech ing'ena dieri to mostly eno late. Adier late. To koro aelo ni adier moko mani kia. Kore mane milan ga iwinjo. Koro kata late kake moro nitiere chieng' moro mana wacho niya owad gi mama u ber moingo owad gi baba u. How is that? Ka wacho ni owad gi mama u ber moingo owad gi baba u. Mama no to imbi ng'ang'a ni neru owad gi mama u ting'e ni ber moingo owad gi adonge ni kiwacho ni ber ok ni atiamba ng'eyo. Which way? Niya oero ber mari kidhi maber to ok nyal chande lakini owad gi baba u to gini nyalo chande. Now idhi miye kompe. In miye kompe. Koso pok ineno ka ng'ato nitiere ma owad gi baba gi no oluoro ko winjire go. Nitiere. Dong mago nitiere. To koro mano kendo mana ka nyiso ji ne ni owad gi baba u ma owad gi mama uingo gi ber no. Embe en owad gi min ng'ato. Embe ni ner gi ng'ato. To owad gi mama u maber ni. Embe no owad gi wuon ng'ato. Manyiso ni Koro chalre dhi gi koni ka in gi headquarter. Manyiso ni owad gi baba u ma mok dwari ni ohero nyathi nyamin gi. Ohero nyathi nyamin gi malich. To imbe owad gi mama u moheri cha ok dwar nyathi owad gi malich. Aya jateli wacho nang'o? Hello. Toki nimeisha. Joge the inconvenience nikech ok wawinj gi maber ahinya. Ing'eni ka jatelu winjowa? Uwinjowa koro? Iwinjowa? Ichako gini gi tiende. Ok winjo miss loso dok winji. Sani ok iwinjwa? Dong mic tiende ni ya. Oro winjo. We can't hear you guys. Okay, we are very sorry. No kuinjwa kanyo no endo. But waseduogo. Everything is okay now. So we are very sorry. Let's continue. Nitiere ng'ama nigi penjo moro kanyo about jo angla. Wadwa ni wakal koru kanyo mokwongo kapok wadhi mbele. Nitie gimoro ma in go midwa penjo? Anto antiere gi penjo. Okay.
Yeah, penjo en mae. Why some of our Angla artists, they are so selective? Mbona wanachaguana? Yani, they are not there to help each other. Unapata, I want to give an example, but I will not mention anybody's name. Unapata maybe mtu amejulikana ama songs zake zina trend, na unapata yule mwenye ako chini hawezi inuliwa, hawezi saidiwa. And another thing, unapata mtu akiwa mgonjwa ameitisha usaidizi, hawezi saidiwa. Na unapata mwingine hata akiumwa tu na kichwa hivi, unasikia nani amekuwa mgonjwa, watu wameenda hapo, amecontributiwa, unaona vitu kama hizo. So I fail to understand what is happening. I fail to understand because nasikia vibaya. Mimi nasikia tu naumwa nikisikia some of Angla wanagonjeka but hawawezi pata usaidizi from their fellow musicians. Yeah. Bado okay. Ado okay kan. Kaka microphone do okay. Bado okay. Oksamo gibo wacho ni ogiwinji. Giwinji. Aya, koro mano flow mo penjo kamano ni jo Angla oyierore yani, mane gima timore. Dong wacho kamano? Nga En princess. Oh, princess. Oh, sorry. Princess mo penjo kamano ni jo Angla oyierore. But aneno ka embo luor, an ing'eno ka ero ng'amo oluor adier. Ok iwacho ni Prince Toby tuo to ok konye. Ang'amo ni luongo kamano. Only Prince Toby. Mano example mawacho, in iwacho ni ok idwa luongo nying. Prince Toby tuo onge ng'ama dwa konye. Alafu jo Angla moko tineno ka ng'atgi ka tuo kata ka masira moro timore to gidhiye giringo. Dong mano gimitemo wacho. But this one is not the first time. Hii sio mara ya kwanza. Kata nyako moro machielo cha iluongo ni Black Current. Okinyo Black Current. Yeah. Yeah, mago timre. Black Current no bedo matuo makata en no nini. She testify jok ma were there for her. Okay, an nitiere jok moko mane nitiere kode. Yeah. But an gima nyalo wacho kata jo Angla kende. Naweza pata majibu kweli. Aya, gima nyalo wacho kanyo mari. Ibro yudo ni ok en kata jo Angla kende. Jogi rito ga mondo mi ng'ato tho. Ing'eni ka ng'ato tho to erga. Luo ka ng'ato tho to er. Ineno princess in kamano kake princess no. Samingi makamano to ok wanyal konyi. Kapo dinge ma iweyo to ni tuo to ok wanyal solo. Lakini mar sanduk to wanyalo yudo immediately. Koro kamane kake jo Angla be gin bende gin chal kamano. Dong gimbe gina dhana. Ang'o mukawo ga jo Angla ni joma lich. Ineno Prince Inda, Okoth Jarapogi, Elisha Toto, obed ng'a jo Angla mora mora. En dhano. O Angla chato koro mano tich magiti ena tij gi thum. Lakini ena dhano. Mariko sawacho marach. Koro tabia mar dhano cha ema gimbe gin godo. Ni ji ohero maiti. Ji ohero maiti. Aya, dong nineno kacha kake jaoda ungo kano nindo. Dong nuneno kake ne gidhi magi donjo magi konyo gi solo. Eye kanyo be nitie jok mano dhi kwalo. Magi adier mantie ma ji ok nyal wuoye. Nitiere jok moko matiyo gi thoni. Koro mano ok nitie jok moko matiyo ga gi tho mar mondo mi gi ang'owa giyutie. Nitie joma dwani ka tho timore. Ineno sani e Prince Toby onge kako nyalo kelo ji together nikech otuo. Ok onyal kelo ji together. But once ni God forbid, I'm using the word God forbid in a capital letter. God forbid tiende ni kik timre. Koro in case God forbid ni Prince Toby sani onge, to odhi kelo ji together. Nitiere jochode madhi e liel. Nitiere jokuoge madhi solo. Girito pes solo cha. Koro sani ok nyal konye nikech kokonye to dhi block gigi. Nitiere accountability Mane gima timore. Manyiso ni generally maiti ni yetu, maisha ni yako.
En kamano Mari. Nasenyiso ga ji kata ne ka ng'ato nindo kata ka mama uwe monindo. To mano koro siti, mano sit ji te. Mabi nyalo chwa. Awinjo ka jomoko wacho ga niya, ni ok koro chwada misi to min gi otho, ibro chwadi kichenda nyuola chwadi kata mama uwe otho. Nikech koro ok ni mama uno ni ne en maru, ni tho mama uno ne en mari. Tho no mar jo dala te. Tuwe mari, tuwe moweni, tuo weni. Kani chulo bilo hospitali mari. To kose tho. Mano to koro mar anyuola te, mano ji te nyaka osiepeni te. Mano marwa. Mano marwa. Omiyo kichendo to chwadi. Ichwadi e liel ma koro ok nyalo wacho ni koro ichwada misi to min gi otho en gi liel. Ichwadi kichendo liel tichwadi. No, mano waseduoko mar princess. Ng'at ma pod odong' gi penjo kanyo no endo nyalo penjo kanyo. Ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation, wan wawache kaka en, wakele kako biro no endo, onge gimwa pando, onge gimwa wagolo oko. Nimesikia mtu anasema kila mtu mute. Thank you so much, we can't hear you guys. Mana pani nation, that's true Amisi, mano ng'ato wacho kanyo sani ni ende. Amisi nitie gimoro mabende ni wache kacha cha endo kinde machien ne nitiere kake losruok ni wacho nyaka ni maybe kopo ni ati gimoro tami tinyalo dok dala tiduogo ichake wacho ni nitiere kaka ngima ni Nyasaye no pango but ng'ato nitie kaka nyalo kawe ka kinde podi to nikech Nyasaye jang'wono kose neko to chako doko kwa ng'wono. Nawacho ne Omari ne toto nitiere no chuno nikech 100 years from now ok wadhi bet Omari ok bi bet ng'ato ok bi bet 100 years from now. Mano chuno to nitiere but kika tho ka sana podi gimo miyo nawacho ni kika tho ka sana podi inyalo ng'ade to ing'ado ga ing'ade nang'o to ngima ni to Nyasaye mopango ngima ni Nyasaye opango ndiyo to dhano bed nitie kaka inyalo tiyo kode. Anyalo kawo ngima ni aloso go gimoro iwinja alosogo anyalo for example koro ni an Ajawa Mari kaka Ajawa to dong'ena anyalo tiyo kodi mondo Ajawa wuogi kosi kiane Ajawa gi richo malich jo angla richo emo mineno ka samoro ineno ka gik moko timore e kor pap ka malich ma tel mani koro dhano gimi wacho ka ngere ni en gima dieri ni jo Ajawa richo mano to kanya wuondi Mari jo Ajawa to kata jo Ajawa kende koro mata do we Ajawa mineno ka ji ohero malich ma ineno ka nyiri winye sianda gino jo Ajawa kanyi nyalo dhi miel midong oka jo Ajawa gi kata herruok ok giherore iwacho ni inyalo dhi miel Ajawa midong Ajawa iloso denzi wuod nyago chieng' ne kanyo denzi nang'o akor iro wacho ni denzi gi ni ok joma becho ng'ama wacho ni denzi ber koro denzi madanga wacho ni ber ni en kende maber mana dhi wuondo denzi jogo richo te nyaka denzi gi nigo ni te denzi wuotho mok bere ma samoro penjo kata pok owuotho to wuotho ni anya dhi kanye kiwinyina ni kocha maber kiwinyina ni suba ber kiwinyina ni Mungori ber kanye maber denzi bedo mang'a lose odo mang'a twe ok ni lose tweyo los to ji oselosore koro twe thum twe ongli tweyo wenyiero Mari ing'ena diere ma ji oluoro but ongla ti tweyo en kake biashara ongla en biashara manyiso ne ituwa ni ongla itweyo mondo yani giyud nini i-trend or itweye yo mane ok inyal bedo ni ku trend ng'ata nyalo trend kata an sana nyalo lonyore duk tibro dhi trendisha gino nikech ineno duga but kise trend after trending ing'eni nitiere difference mar popularity gi fame mano gima ji kiaga ng'ama popular gi ng'ama fame ng'ama famous ng'ama popular gi ng'ama famous ing'eno opogore Mari opogore ng'ama popular ng'ama famous ando gana gigo chal opogore ina popular ni wang'enyo Mari but ng'ama famous okay ng'ama in popular Mari lakini Raila is famous in popular tionge pesa Amisi popular to onge pesa Raila famous ten gi pesa
Koro ngata taonge gimoro. Ionge gimoro. Nyinge ma ji ong'eyo. Nyinge ma ji ong'eyo. But ng'ama popular. Ng'ama famous. En pesa ne cha. En gi gire moro matin. Kata klase opogore. Opogore. Awinji. Koro maybe Denzi nyalo bedo ni en popular. To koro ka en popular to inda famous. Denzi dong ji ong'ete. Oka wuo marach Denzi ver kiki kawe marach akaw kodi example owadwa. Aeri. En mani aja adieri. Denzi en popular. Yeah, Denzi is popular. Donga winjo thumbe ne. Idhi tuwegi cha mondo mikoro bed famous. Inda is famous. Kade ni jitre ka ji dwaro bedo. Inda famous indo situecho. Inda has got money bwana. Inda has got money. Iwacho ni idhi tuwegi cha mondo bed. Na se nyiso nya Omarian mani dwa duoko ji piny. Jaangla mora tueyo. Mana unless ni pok yudo kama ber. Jogi tuwe jogi wuotho. Ima gini ndoga. Kata sama dong sani ok gidhi tich. Ntie dichieng mok gidhi ga tich dong. Samoro yudo ni gigo tich chakre Wednesday, Thursday, Friday. Koro dichienge modonge. Yudo ne maka ng'ato kar mondo tim practice to onge. Owuotho mang'ano no dhi mana Mombasa. Samoro ng'ado boda NTZ. Imanyo maber. To mawinjo ni joangla nindo nyaka idhiang' ni ben adieri. Ng'ato ninde idhiang'. Nindo tinyalo nindi kumoro amora. Wacho ni joangla mondo trend ninde idhiang'. But kuku ineno roba. Kuku kete ni joangla kende. En mani koro waka example mar joangla nikech koro mato wane social media kuma wanyalo kawe godo. But biashara mora kata jo siasa. Koro ang'eni jo siasa tung'eyo. Tang'eni koro joangla mano ukia. Emomiyo nyakung'e ni joangla nindo nyaka idhok. Nitiere nyaka minang'o gi thuol nang'e. Joangla ninde idhiang' nang'o tiende niya. Odonje idhiang' koso. Ilose ichwake idhiang'. Bonu mi ang'eyo matek manare niya. Omari magi gik ming'eyo. Ang'eyo ano joangla hawa. Tudongego anglo ma. Ago angla mane bwana. Weuru rwake gik maonge. Anago gospel. Ano kanyal dhao. Ating'o bada malo dhawa wene Nyasaye. Mano angla. Mana tipako ruoth. Pako Jehova ba. To imbe ing'eni samoro nyayudo ni temo angla ni to jogo gol. Ing'eni gigolo ga jibe. Igolo chunyi, iketho chunyi miweri go ma. Ikiaga. Omari sani kadang achak ni ago thum moro achiel track moro achiel modwa muoch. To dong nyaka inda page ni mano nyathi mane. Ni mana misi. Ni to yakany. Ni wuoi ni asoba. Onyalo chendo mbele ka. Jogo ok dwar ga competition. Wajiziria. Kawuono kidonjo mi igolo thum moro motetni. In gadier ni inda golie thum. Kade chame? Ogoli. Wenyandare gola bwana, okonya yie bwana. Wenyandare gola. Igola oko. Oko chuno ni nyaka ni bed eliminated ni kiani onegi hapana, oko chuno. Inya gol gata. Dong inyalo kata duondi, koro kiwer maber, kiwer onge ng'a winjo. Oketh duondi. Duondi ilima. Duondi ilimo. To an gi penjo chien kana wach mara kuno chogo gi jothum wetene. Kara ang'ane timre. Ni mari duok kanyo to duoka ne wacha kwino chogo. Ni kwino chogo notimo ang'o? Kuno chogo dhiel gi onyasa. Kabongi. Atingeni. Mane ni odhigo. Kuno chogo dhiel go nyasa jothum wetene chako. Mano to koro ingilia mana mag ji. Mano to koro donjruok mana gi ji. Macha tingeni choice mar ng'ato. Mana nitiere gik moko ma onego wacha dier. Liel ok en kama ng'ato odhi tere rwakruok ne maber or advertise her body. Seche midhi e liel, you should be decent. Wacha dier. Ok ni dhi e liel kakirwako nyasa matiende ne oginene. By the way, mi adanili comment kwa post yake. Unaona? Princess. Idhi e liel, idhi omboleza. Princess. Idhi kata ni my dress, my choice. Princess.
Tumo chako wuoyo. Flo, anyisi. Hello. Wawinjo. Ruak to ng'eni koro ruak mar ng'ato e liel ting'eni ok dang' wadonje sana. Koro ng'eni mano to luwore gi kaka choice mar ng'ato kaka odwaro. On our side, taneno ne wakruok mar like and this decision mar ng'ato wacho ni an we atim kama we arwakra kama we agine kama gimoro machalo kamano. Ano kane kuma ne otime marach nikech wawach ni koro wawach ni lepe no lel for example to wacho ni bwana odwa dhi e liel koro no wedhi nikech lao ogine yawo kusetieko chae kuse arito kuse keto chae skar bwana ntie ngama nigi eko Irene ka ina me record to mute clear mtu ana record hakuna shida na kurecord sisi hatuna problem ni venye una record na unatuletea echo mtu akirecord no problem mtu arecord tu sisi hatuna shida because gimo wacho ka kata kanga tulungu watu podwa de wache podwa de wache kata kumangu chope no koro recording we don't have any problem but ki record to mute ki record to mute mondo miki kwa bed gi kata wambe wa record koso watang ne gi kaka wa record mondo kich no okaditang wambe wa record mar in fact mar wato record rema bad akeni reka katang ne gi ni wambe wa record wambe wa record kai kendo wan recording maro to koro noma udano kaka wambe mwa record kamera wan koro wanyaka gi lighting wan maro koro noma koro wasitanguni yes nyakora mo kaka winjo kanyo no endo wan kaendi gi Amisi Dennis. Amisi en content creator kanyo no endo mane mbui kendo osebedo ka otimo content mang'eny ahinya kanyo no endo lakini osebedo kochwoyoga bwana jo Ajawa tichwoyo man basa chwo gi adier koro en mano chwo ng'ato bwana gima nyaki yie jo Ajawa tichwoyo anatemo mana lero ne ji ing'e nitiere gik moko mopondo ma ji kia Ajawa ka en mana biashara kake biashara tu kake ji timore biashara oko cha kake ji timore e Ajawa be kech Ajawa gima natemo wacho seche ka en ni na kelo gimoro mar popularity to gi ng'ama popular to gi ng'ama famous koro pogruok mantiere kindgi en niya ok inyal keto ni dwaro trend kata nanyalo trend ni alonyore duk kar kae to jogi biro chako share video na no kan duk dong mana dier lakini koro after that ko se trendisha an gi pesa but ng'ama famous en ng'ama nigi pesa koro in popular but Raila is famous chien kacha ni wacho ne kolo kwala chal gima no cham chunye kaka natemo wache ma maybe ji nok understand nachako kata ni ji to ng'ata nyaka tho mano chuno to kik Nyasaye orita kik ng'ato kaw ngimana kik atho kapok sana podi ng'eni nitiere saa moro ma Nyasaye ochanoga koro tho to ji bro tho koro nitiere tho moko ma iwachoga niya koro kana wacho kamano tiwinjo ka jo wacho ni ang'omiyo ng'ata motho jaluo ng'ata motho to ni onege jaluo ng'ata motho to ni onege koro ji ok dwa winjo wachno iwinja gimomiyo nok ambe napenjo ni ang'omiyo ok gidwa winjo to kolo be en jaluo embe ng'ato nege ng'ato nonege but ji donge be en jaluo koso mari kolo ok en jaluo ano jasuba wa kata dong wasebedo joluo wa jasuba ng'ato no chamo chunye kolo no cham chunye malero mano gima ok abi wuondore ni ani kidhie video na kachacha tiwinjo ka wacho ni kolo no cham chunye to ka bire interview kuomi kar kae ta wacho ni ok ang'eyo ni no cham ikoni kolo to jogo no chamo chunye kolo be dong en jaluo dong jaluo mora motho to en onege
Koro in gi uhakika mane? Kaluwore gi kaka tho kolo ne chalo. Tho cha en tho moro ma ok inyal wacho ni kolo nothatha kamano. Hapana. Nitiere gik moko mari manyiso ga ji every now and then. Tho ni machane accident ok oyude ko omorore ot an accident. Accident moko nitiere miloso ga. Ikiaga ni accident moko. Jogi nenre ni ok winjwa. Owachne ng'ato nigi penjo kanyo. Penjne kon to mar Kiptum ni onge wachne. Macha molosi. Macha tho molosi. Koro mane ma ng'ato tho kapok. Donge mawacho ni mar Kiptum no mano tho molosi. Ochome koso. Olosi macho olosi dhane maloso. Ong'adi ngimane. Ochame. Omari kosa wacho dholuo mapogore. Giwinji maber kabisa mane gidwani med lero ne but giwinji. Ging'eyo dong onegi koso kowachi ni onegi ne marach. But ing'e dhano koluor adier mane momi ineno kata ka ng'ato nindo to ji ok dwaga ni discuss ng'amo tho. Iwinjo kamano. Girendore ga renda mondo gik moko. Ng'amo tho to ok bed discuss nang'o. Ang'o miyo dhano dwa wuondore ni giluoro ga ng'amo tho. Ng'amo tho ok bed discuss nang'o. Idwa kore ne wan koro wabiro keto ni ng'ata motho e wang piny ni nyaka bed mano onege kaka sani ne wan gi chiaongo ni onegi jomoko wacho ni onege ke otimruok na ng'ato ng'e story mang'eny nyaka ma imbi penjori ni mano bende tiere ga mano exist mano chiaongo Obala director ni onege aya kolo kwala otho ng'amo ka winjo ni ginego en mano kinyo Okinyo ginego. Donge moka winjo ka ji owacho. Okinyo to konegi. Umbe wachuru adiero mari. Okinyo konegi. Okinyo? Chieng' moro ni wacho ni ja Nairobi kadok Nairobi tina ukaneru mondo kik idhi direct nikech samoro sechomi koro kigo ni simo ti wacho na chopo maber ma osechomi chomo tena mo Iba igi ka chien ni mondo kiki chopi. For example, kidhi dala. Kani dhi dala, koro iduogo town. Tiedo ka jomoko nitie moko eri. Ji ok eri koro. Nitie wedeni moko eri. Koro ne giki nikech in machiegni ng'eni nego ng'ato kama bor be nitiere matek. To kan kodi, tanyalo chami haraka. Onego ng'ato ka en faiz difficult. Dong nyaka manyo mari makaya dala mabira kar kanyo mari nitatieko wang'. Kwani dong gik moko machalo nawe kapane nyigine inya ora kata in America. Inyalo ora kata gi picha ni ndeyo. Lakini nitiere moro ma nitiere samoro kaka imbi losori. Makoro nyaka bed machiegni. Nikech ilosori chalo mana kaka bluetooth mari. Inya yudo ka bluetooth ne fawe. Imbi losori koro ka in machiegni kichami. Ilosori koro ka gitemo connect gi yudo ka connect. Dongo chalo mana kaka iloso gi ng'ato mwandu. Nitie jok moko moselos go mwandu makata in kateri ni adwa loso go ni mwandu to iwinjo ka juoga nyisa ni destiny ti mari onge. Nyota ni nosetigo. Kata nyalo yudo ni otamo wang' mogo nosetiyo gi mari. Inyisa. Igoria jamano nyota ne onge osetigo. Otamo wang' mogo osetiyogo. Ema konyiso ji ni mkono ji keto mkono ju kaka wacho. Omari koro katago. Onge ok nyalre. Ini koro fans biro nyisi mani Omari gini go koko we ng'ano dongo gochi. Bora giri kik bed adiero. Bere gima. Otamo osiepni. Otamo kenya timo mano. Mano mana example. Yakora boka kiwinjo to endo pod wan kaendi gi Mama Esther wacho ni mondo ikete. Mama Esther manyane moderator yawa marwa ni okane kadhi apane mara chapodu chung matin because of network but obiro kanyo no endo mara nigi itilafu matin kod tenore gi network kanyo no endo jok mago mbaka live please wan gi gimoro miluongo ni nyalo mute matin sama igo mbaka no endo ni mar sami wuoyo kamano to wan bende ichapoa. Lucy Kate aneno ka ni chien kanyo no endo. Lucy nyalo rwako maybe jok madwa no rwak gi malo kanyo no endo.
amisi mora neno ka ng'ato ndio kache endo mama Esther nipandishe ang'eni idhi rwake kanyo no Denzi wuodi nyako chieng ni pod ni mane talk 10 kanyo winjo discussion os Denzi pod nitie Denzi awe ni wach ni ogoye modhi to pok agoye Denzi ema dwa goyo ma Denzi wuodi nyako chieng dongo wacho ni kong nyisi ng'ata adier to wacho ni mano goye to dongo ema ero kora wacho ni adhi nyisi adier yawa kika nyise nyisi to nyisi anyisa nyisi to nyisi anyisa okrach but okay nyisi anyisa naonge Denzi ba wantie adwaro connect gine onge nga odong gi penjo kanyo mondo wadhi mbele gi penjo wa Yes. What do you next step? Gi penjo moro ka. Roba penji Jokma uwo matek awachoni ya an gi penjo moro ka kuma upcoming artist mago angla ke jana no gimoro ka jogi kopore duol koro duol ni inyalo wacha ke yudo ka ng'ato odwa chako gwago to dwano kopi mondo itgo but ana para ne jogi thumen tich donge to nase wacho ni en biashara be koro gima jogi ok ong'eyo ni kake inda kata koth jarapogi wer ok inyal wer kamano duond inda cha kidwa diye kaka odiye cha ok inyal kope mi ginene nikech mache ma ji oseng'iyo godo in koro kata ikelo machielo to onge ng'ama dhi winjo mano e yo makare koro ng'ato ka ng'ato onego bed abeda gi duonde but en mani koro nikech en biashara ng'ato ka ng'ato dwa ni otime kaka ng'ani time nikech oneno ni samoro ni ji ohero inda mang'eny nikech duonde cha samoro duond inda no nitie kaka olose embe koro wuok e microphone mopogore in ibiro nyagori anyaga in igole e kidi iwacho ni inda nyalo bedo noloso duonde to dongo madha juice ito tidwa ni juice ema gole kamacha inda dong madho juice to in podi madho nyuka to samo ben nyuka magwaro duol cha ok bi wuok inda nyalo bedo ni madho gik mayom ma juice yogurt gini yogo mane momiyo ahero jok ma biro gi duol mopogore opogore ing'eni oangla kar kae Omari kitimo gima ng'ato timo kata ni kabet kodi ni asika dwa na ba kodi ting'eno ka bibedo ni koran comedian kake in ok nyalre ni asika luwi ni asika dwa ni abed kodi ang'o gini ok nyalre Omari ok abibedo in anin to but ineno gimi wacho ne ondiki nyake muma jogi ema kia competition maber iwacho ne chieng ma ne duog ma yani chieng ma piny iduogom ji kendo ne kawo ng'at achiel to ne yudo kuwuotho ji ariyo to ng'at achiel ema nodhi automatically tiende ni ng'ani koni ne kopo ni wuotho ga gi ma pastors already sengi maber ni dhi dong but kiwuotho gi jakuo ma jopiny ong'eyo ing'e maber chieng mikawo ji to nyaka dhi jokuo en kamano mane momiyo an kata chieng no nyaka beda gi kuma polis nitiere mabede ok awuondi polis dhi tani kawa to polis do emomiyo ana wuotho ga gi jo anglo ok ni ahero ge ana wuotho gi jo anglo ni mondo chieng moro ka Nyasaye ketho piny tang'e maber ni ati an to adhi to jo angla to nyaka dong Omari jo angla to nyaka dong so koro ineno upcoming kae magi gore go noma nikech iyudo ka gidwa ni giket duol machal already sama ng'acho osedhi mbele kocha cha tiketo duol mare nyiso ni en manyaka koro fans pike to in idong nikech ugo gi machal ugo gi machal to en ogo gicha to en osedhi mbele definitely iyuda definitely tiende ne in itiekuri kendi ng'acha cha midhidhigo mabe in ikonye gire no i advertise duonde no same to kata mana Denzi wuodi nyako chieng ni kato gi upcoming artist moko ne piny kae iyudo ka indo chogo kata mana ng'ane Movin Freeman
Iwinjo ochogo Leonhardt. Yudo ka ngata Aroji chogo be dwa choge. Yudo ka Roji chogo be ni Jalas mwenyewe. Ten Jalas mwenyewe ni Jalas kiae kata kiach nono. Jalas ok nya winjo kata thome. To be kata ko winjo ok nyal timo ne gimoro e TikTok kacha. But ineno ng'at moro. But an ko choga, Aroji ko choga, kadhi mor Aroji choga. Wa tim ne thumbe na chiel kama. Inda binge ni kopo no chogo Jalas. Baba. Awinjo ketala kanyo. Awinjo ketala kanyo. 20,000. Iwinjo nyiso ni gicha en kelone. But wan kaka joluo nikech koro ne inda ochogo Jalas. Ambi we aket Jalas to ng'ani go Jalas e volume 1, ogo Jalas e volume 2. But ng'amo dwa saya ne thumne. En ng'amo ko chogo. Oko chogo. Kaso expect ni Amisi kaka in ikaw thume. Ikete gine, ikete status ni. Yeah. Ishare e Facebook. Itim ne challenge e TikTok. Surely. Dibedo mateko mari. Koro jogi boningo ng'eni sama ukoporu. Sami kopori gi ng'amo ingi. Ok ni atigino mi miles monde joke. Gino duoke piny nikech jama cha already juice ng'eyo. But kibiro kata gi volume ge duol moro mongarore marach. Ji pod biro duogo iri ni manyien moro be biro ga. Be wer marach omer. To mari ng'ena nyiso ga ji ne gima ng'ato setiyo godo. Ing'e gima ng'ato tiyo go koro kake for example wati gi inda. Duol ma indo setiyo go cha kake dio duol. Ing'e ni inda to dio duol. Inda diye. Inda dio duol. Ang'o miyo ko wuoyo wuoyo gi normally ni omari nang'o to ko dako macha mo wer godo Maria Mosi to ko wer mako ben kawuono ayero ndaro senga dong winjo kaka dango wach mbitaro senge thum no pogore kaka dango wach ko wuoyo mbitaro senga ni winjo kano golo neno chieng' chakor gi kolo kamano kaka wer ga koro temo wacho ni nitiere nyake Bible. Ng'ena ahero Bible nikech ji mang'eny ginene Bible. But an Muslim. In Muslim. But ahero Bible. Ahero Bible. Okay. Koro nitiere nyake muma ni gima Nyasaye osemiyo ng'ato mosetiyo godo. Yeah. Kati tem tiyo godo ok idhi tiyo godo. Kata indo wach. For example min jaki neno gima no biro go cha. Mar law makwar. Ng'ato ok dwa mute kao mari. Ne ng'amo ne moderator mute na urunga ma ok dwa mute no. Wadhi mbele. Nawacho ni were ma Nyasaye osemiyo ng'ato gima Nyasaye osetiyo godo ok onyal chako tiyo go kuom ng'at machielo. Ok onyal koro kake min jake cha ng'ato kochako wuoka ni dwa tiyo gi style mar min jake cha ting'eno obayo mabe comedians moko mang'eny osetemo odhi bayo kaw min jake gi mtumba man kaw gi ane iketi gi kamano dong ineno ka yot pogo ting'yang' ane idhi ka min jake macha gi moseyombo godo gima ng'ato oseyombo godo no idwa temo wacho ni mtumba man nokopo min jake dong ineno style mar comedy mar rwakruok cha yani gima natemo wacho mar rwakruok cha ino kene ka min jake cha perfect monyalo buogi mabe ko rwakore arwaka maber to min jake ena gimoro nono en ng'ama inyalo sero awacho ni ko rwakore maber koro normally kama ni en kore modhi ga yot modhi nyiso go nyathine ni school fee pesa di no riembi ne pesa di kendo mobuogi ni min jake lakini koro ka en min jake morwako lawe makwar dong ing'e ni ochama pesa ni ochamo manomo oyioro ne fea dong ioro ne fea kachi wacho ni onyalo buogi ni en gimoro nono omayo kaki kete nono dong wacho ni min jake korwakore maber to en gimoro nono bwana makoro en ot mopenjo ni no riembi ne pesa di openjo nyathine opogore omari opogore Yakore boke kiwijo kari ni ma wan ga Amisi iluongo ni Amisi en chunya dieri to un wako gamba kamos waonge ge stress wayueyo ka to gima chandi tipenjo to waduoki waduoki maber kabisa onge moro mwapando ng'ato wacho ni Amisi amanyo Jesse zoo no ma serious mano to duoka mano business abo mi inoktali inbox kenda mi nono don kata in kidwaro ta miya Maria miya Jesse but en manin koro kiero mpira in ero angla
Jiro kwacha dieri kaka uono yao. Ya umari to dong ni luonga, yani inyalo gola dala wakocha chani abiro wacho miriambo ka. No, ni wacha dieri tok ne an. Ito kore yao. Kake ambe nase wacho ni kikipenja wach pete nani. Pete ngami nyalo wuoyi maber. Mag jo angla ka emipenja. Okay kona ni jo angla kaka ngane. Ya jo angla dong nigi pete te nyaka koro denzi onge pete. Aungo onge pete. Kosido wacho ni mara aungo cha. Aungo onge gipete mara. Aungo pod ke ja. Ingena aungo no ngausie, aungo onge gipete. Koro aungo siepi moinga. Okay, kora aungo nigi pete. Jo angla te nigi pete. Ikia ni jo angla te nigi pete. Mano gima pol kiaga. Tingiwa. Tikia ni gin ga gi otamba magi ywerego. Mano bakia. Magi ywego luya. Mache to dong mano tamba mane mol. Ya. Ngejo ka tiyo tich matek koro gi ywere gine ya. Dangi tuo ni otamba chane ga wachne. Ya. Dong mache to mano tamba mano mol. Inere kaka ing'eni ang'omi wuoyo tamba mar jogi to mache mana kaka dang' ng'ato. Lovi, thank you so much. Brane kanyo no endo ne topete no. Ilosori go koso. Ero duoke gi. Flow achana. Ane mo penja? Pete nga? Mari no. We flow penja kende. Doki soma. Flow penja kende. Umari ne ngwe. Ya pete ni pete na? Irene modonjo gi koko koso nga. Irene we wanu tiki mute. Ya. Irene drop ichaki duog kendo gine no nigi koko. Koki record kare giri no nigi koko. Nwase miyo ji thuolo ngama dwa record but koro igine I mute mondo mi kik Lovi Lovet of wacho ni ofwayo nwa umari. Wakao Lovi. Lovi ang'eyo. Ene mokiaya. Flo. To pete no, mari no nyisa ngiswa tiere mari mketono. Ani Flo ae dhok mang'eny penja pete jomoko. Ae dhok mang'eny penja pete jomoko. Wa in mari da kinyiswa diere, mameke ji wacha diere gi. Adiere late ne ji te. Kaka late ne joka. Kaka imbe late ni. Umari ko sanyisi gi. But ana ira diera no okanyal bedo malit. Pete nini bwana. Mato dong mana mara dadi ya umari ya. In kata indongi. Koro in mi rwako mani. Tang ne joka pete ni. Dong ntie pete mogor makatini ni ya. Gini to gor. Bwana ma pete mogor bwana. Mato mara dadi tu. Manda mar Kenya. Mato mara dadi tu. Mano mara giwacho nang'o kanyo no endo. Nyakwara kaka nwamedo paro ni kanyo no endo iluongo ne LTN Nash Denare. Kaka nwamedo wacho ni kanyo no endo. Nation Bepa. Bebo osedonjo ka endo. Donj malo, idh malo. Ng'ato wacho ni I love the discussion. Onyulo man wacho ni ok wawinjo mare. Mume mute, very true. Amisi, you are very self-aware. Imagine ni you have to be aware of yourself. Ng'ato wacho ni mari sianda itimango, mari sianda itimango. Mari nyashi. Kori nyisa ni anasetho kosepodi. Nyaka ne tipo ne. Bione tipo ne Nash Denare akwe maber nana. Kasto nyamin chogo wacho ni uuru wako se iweyo ng'ato buoga misi gi simu moleng'thi. Otuom Paul bose donyo kanyo endo. Aya, ne ng'ama ni ng'ato wacho ni obuoga. Koso ng'ato nyalo buogo mari. Ang'e maber ng'ato penjo ni koso debed ni gisebuogi gi simu ma irengo matek kabisa
milal kanyo no endo. Akiane be pod wawinjore koso ok wawinjre. Aneno ka jomoko nodonjo kacha endo to bedaga no gichak gilal. Ka in kanyo to maybe pod in gi penjo ma in godo, kata bed mana ni in e comment section kanyo endo, pod inyalo penjo mondo me wadhi adhiya direct. Ok wadon wadeki kanyo, nyamin chogo nyiero maratari. Akiani wawinjore koso ok wawinjre. Gina madangi wachi. Dangu kodwa no winjore koso kwa winjre, unyalo konwa kanyo no endo. Pod wadhi mbele ma iluongo ne LTN Luo Trending Nation. Awinjo ka ng'ato wacho kacha ni winjore. Winjore ma serious. Giwinjo? Giwinjo. Gisani ni ende. Omari, hello, thank you so much Lilian D. Beni kanyo no endo. Jini ng'eny ka. Aya. Nitie ng'ama beto dong' gi penjo kanyo koso utieko? Mondo wane ka kwatimo. Udong' gi penjo moro kanyo koso utieko? Unmute uru mondo koro uwuo kodwa. Ng'ama ne kanyo unmute mondo uwuo kodwa. Kao mosna. Wacho nang'o kanyo? Manya suba wa. Jasuba une kanyo mera. Jasuba ingene joma tiji tek. Jogo yuoro ne diri, giwinje diri mogeza. Chogo bane no kodo kanyo. Jala William wacho ni ka umosna. Ojala Omari na. Jatelo. Omari na. Wawinji jatelo. Omari na. Ana wacho mana matin ba kech budho yemit kanyo. Wachi. Ana mor mana gik moko adek mowacho ni nyaka nyuoli nyaka nyuomi to gi kar tho to gi evidence mochiw. Adieri lakini gige kona kiaga afwenyo sani. Owacho ni joangla te nyaka nyuoli, nyaka inyombi, kendo you have the right ni ng'ato kik negi kata kik kaw ngimani. To gini nyaka to itho gi kako chiwe examples mar 40 days kaduogo piny. Ayie godo ba. 40 days maning'eni dwe to gi ndalo moko pa. Setho to kia. Kat koro timbe bitime mabiro kono ji. Oler no wach pete ka. Aja rwako ka ler no agi amisi. Omari jogi dwaro mana pete, wacho tamba cha tok gi dwaro. Okay, nase wacho ni mana kake biashara ok kata wangla kende. Joka pete magirwako ka nigi meanings mag gi. Mana kake nitiere gik moko maneno ka ji rwako to wacho ga ni mago maradadi. Ng'ato ok nyal rwako gimoro ni maradadi. Aneno ka ji rwako ga gimoro ni omani gimoro ma ji rwako e nungo gi cha iluongo ga nang'o Tigo. Gi dholuo. Nikech kucha tang'ega ni waist beads. Tigo mirwako. Tigo ma ng'ato rwako e nungo. Ne winjo ka kiwacho chieng' moro na wacho wach tigo no, taneno ka jomoko nyiri koro no ywading ni ang'o miya wuoye tigo. Nyiri morwako tigo ka. Ni mano is just for beauty, dwa donjorie gigewa. Beauty mane mipande skirt. By the way, nitie osiepe moro morwako tigo e nungo ne iluonge ne Bella. Aluo be e TikTok. Ine miwacho nyinge ni en osiepe hata takia dhi penje gimo obonyisi. Ine mine chako nwase. Ma wacho ni ano ka uwe kuome but awacho generally. Onge tigo mirwako ni for beauty ikane e long kucho cho. Ng'ama nene kucho gima beauty. Ang'o gima beautiful tidwa ni orwake ginene. Wig dong jineno. Vipodosi mag ji keto ka dong jineno oko. Koro ten mar beauty dong. Omedo ber kata filter dong medo ber. Manyiso gima medo ber okinya pa. Okipandi Omari. Ochalo mana kaka nyako moko idwar, iserori gi nyako moko idwar. Eni pande midwa no biodi mana gotieno. Timondo kowe kogwen. Kogwen. Koso pokisero nyako mararacha e thum kani dongo. Anasesero mararacha kana dongo. Anyise ni kiny kigolo wach ni tanegi.
Tiende ni gima ber ok pandi igole oko. Koro onge kaka inyalo keto tigo ka tipando ni mano for beauty. Manyiso ni en ga sign mar chode kosango. Tigo en ni mopandni. Imaki godo kidhi kacha kineno tigo cha to kidwa ya kanyo. Makata samora neno ga ka nyiri moko dhaw ga ni achuo fear men chuo chendo kia chuo chendo. Ochande gi gitigo makoro ng'acho ok dwa dok e ode. Tigo cha. Yeah. Oh. Hey, bazade nyako moro maman ge tigo. Tigo ka dong idhi miyo gi mine moko mawuondore ni lemo ka mine jolejo ka. Madha gini ka. Ka nyi alego ero ga wach maro ma nyara lego gi nyanya kach. Gisiko mana ni madha. Gina juoke joka gina juoke. Koro nikech koro ji oluoro bele. Ng'eni ji oluoro ga bele. Ji ok dwar gik ni bilo kuodo wich. Koro wuondruok ni madha. Tok gin madha. Madhe mamiyo gi ga tigo ka. Ng'ato luongo nyinga ka Omari. Amisi network ni. Unto wawinjo maber. Hello. Omari. Network ni rach koso dato setimo gich. Kamis rach. Waya mic makone. Wawinjo. Kora mute mai. Wawinjo ha? Dong ng'ato ne penjo kanyo. Hello? Biwijo? Wawinji maber kabisa. Ngisi Amisi no we riambo kanyo e West Beats no. Amisi we riambo. Mano nga. Aduok yani ngama wuoyo. Amisi anema wuoyo we riambo e West Beats. Molenta. Aya koro wanyisi inyalo we wuo. Mare en oketo rego. Kato ko wacha bro nyise gimo mi oketo. Molesta. Ema penjo ni beauty mane mi pande I law. Aya koro nyisi gimoro. Kwani nunge ntie gari ok mitimo ne lining. Koro wuo. Aya koro wach peta no wach gina ne luongo nango tigo. Tigo no ineno ji biro ga gi gik moko mako neno kata ni kaneno for example mpira kaneno ni Ronaldo timo kama ta kopa nya timo innocently winjo takia gi en gi gimo miyo time kaka jok moko nego ball to kose loyo to koni koyudo ka ng'ato go ananga dala to timo ne but watima nikech wanene en gima waneno to kwange tok ni ng'ama time cha to ng'e gimo miyo ti lakini in ndwa keto in koro mari no iketo kori kopo ni kia mening mar gino to koro wanyisi iketo kori beats go iketo ga ne ng'ato dhi olam for example nyiri malaya mawuotho jopapu sana koro kiane mano tam marach mano tam maber malaya aya nyiri malaya tiyo ga gi gigi ne in case ni kodhi ka madhaka ema nyise keto ne gigo te nungo giga
koro nyalo ywago customers iwinjo kata kopo nono ni customer obet kode to ok dar kanyo ok dar mano miwinjo ni ng'ato ni olalo oko cha iwinjo ni ng'ato olalo oko gi miyo moro miyo moro lal kode oko koro in inyalo wacho ni Omari nyathiwa ni en giro tien mana od mama cha ma entie wajemo ne Omari kata wayango ne Omari to kare embo make embo kia machieng ma bilo cha koserumo e nungo nyako cha e koka Omari no embe wang'e yepo Omari be gombo doko odud gombo lakini olal kode Omari gombo chiege magigo mine ka emomiyo giga oka wuondi ma ini ya tich ni to pesa ni itero mana kuom miyoka bilo moko be nitiere momi nyaka ng'ato kata sabun mago gik ma ji kia dong inyalo mi sabun ni idhi kata ka juoga ni mondo mi ing'e ni ber mondo mi samoro idhi ga mondo mi ing'e life ing'e ni so awacho ga ni life is very deep, so deep and spiritual. Life is so deep. Mano momiyo jok makia maonge wisdom about life, they perish. Life is deep. Life deep. Aworo wachno koro ing'amo keto gine nungo ne manu kete innocently winjo manyiso ni kata mon moko miyudo ka gionge gi gine gi chwoge gidaga kendgi but bet gi ndongo kuom je chelari adek mabiro iyudo ka gin go manyiso ni macha gitemo go mako jo mosebiro to kikuogi baso ntiere moko makosemi to senyisi ni ok nyuomi. Dongo chalo mana kaka wangla to kora ologi. Chalo mana kaka wangla. Dongo chalo mana kaka wangla nyiri mane wangla ka. Ntiere moko ma principalities tiyo godo kacha cha. Nyiri mane wangla ka. Monde koni Omari pek pile angoge ni kia nyanga kia nya John kia nya kia okaluong nying ng'ato bata wacha nya japuonj monge ang'e pa ni kia nyar wakili kia nyar wakili wiye tek nyaka ne bonzo koni ining'e kako chako bando mari ni to kogochine ni bwana Omari nyako moro chandwe get ka en ng'anya wakili we odonji ni an jothum go ng'eya onge kuma ng'ade get Omari ukang'ete kare jo gindong'o kodi ka jo angla gito to nyisa dier kata mane bande kacha ka jo angla ka omakore gi bilo ma ng'ato kwene japiano thuolo japiano ng'eno omak nyaka gi yath kosi kia ni jo angla mako jotich gi yath akia kata koro chuli to ya kanyo samoro ti ineno ka jatich negore ma an mae mago mogik shoni mago mogik adhi ichakedo mana kiduogo. By the way, aseneno kata osiep na moro mako gidhi tich tani moduogo kwaya pesa to genne gidhi tich to kanyo ero kodhi kendo koponi ate wacho gimoro to chako duoko ne joka tadhi adhier niya nyeni en osiep na tana temo mana puonje to duogo thuwa ge joka kare joka temne kama dona to chule ipare gi atich iyudo kata ka ne gidhi tich kata yo Kisumu masamo inya yudo ni band duong ming'aye ni pesa to ntiere yawa guok onge pesa mane miduoge kwaya to kose kwaya ka koni bwana weri gi gine kiana ng'ango chako duoko gigo kocha koro timore ga kamano dong ing'e ni bila en mar ni mondo ilos pesa tilos tich weri gi trending moro mana wacho ni koro in popular tionge pesa ma idwa ni trend tibedo gi pesa be kore makere ma in koro in famous cha nya Jerusalem wajo ga ni eno kodwa dawe ne jao ya nge nya Jerusalem en kai ndie nga musiepo wacho ni nyar Jerusalem ang'eyo Omari Musa amosi kabisa nya Jerusalem ningo beni wapango interview moro ma serious gi nya Jerusalem obio kona ni gimbe donge lemo kono giloso ga tich koso gento ge ne Jehova giloso mano to kikawach kikar jambi kanyo kata embong'e iloso bwana dong jogi biro ga suba pile pastors gi biro suba pile mondo mi olos ne gi tich koro crusade pong ma in pastor konyisi kama kata dong winjo ka pastor samoro ng'anga gi ni yanyo ga ji mi yanyo ng'ato malich oyanyo ja ng'at modiro godo rombe ne tok kun be ok de koro ka pastor wacho ni dwa oningo ger ne pastor ot oningo ger ne nyiew ne pastor gari igola golina no kimora amora yani ma jogi be loso ga tich gite
Sawa. Ne warka indege amizi be wasewacho ndeya kuma koro wachopene wadong mane waduoko koponi ng'ato nigi penjo moro kumoro. Mano kende penjo mwaduoko kasto koro wawuok. Akeni jogi be odong gi penjo moro kanyo enda. Aneno ka ji nyiero kama serious. Adwa ni ng'ama nigi penjo kanyi makoro wa respond kik wach ni bwana joka notama penjo moro. Aneno ka sa be osedhinde to be wasego mbaka bende. Sa osedhi but kata kamano mbaka bwagonde. Ng'amodong wabo wacho badai. Bwana wago mbaka bwana. Koro gik penjo ng'ama nego sani to waduoko. But ng'ama onge go gik penjo maber to kone umari koro luongnwa misi. Gipenjo maber wasewuoyo kuom jo-Angla, wawuoyo kuom jo-gospel, wawuoyo kuom nyi Ajawa, wawuoyo kuom jomalal gi chuny ji. Bwana wasendeko nde. Akeni benti ng'ama odong kanyo endo man gi penjo moro amora. Lucy Kate, thank you so much for joining. Apa ni jogo bedo satisfied. Yo mwalero nego. Kapok watieka dwa ni kaw thuolo ni endi mondo mi address koro jopiny. Koro wachni kori wuoyo gi jopiny kaka in. Aket ni kamera kumoro ka endi makoro bro mi tich mayot mar wuoyo. Ne osiepe Omari, osiepe na te gi jopiny duto. An anyalo duoko erokamano mar nwago mbaka minga modong wabrogo chieng' moro. But an gima temo ga wacho Omari, an adwaga ni understand ga life. Life awacho ga ni so deep and spiritual. But ji ok okawe kamano. Ji ok okawe serious yani. Life en deep Omari. Yo moro ma ok nyal ne. Ng'ato penjo ni kitamba en marango. Kitamba wacho ga ni en ni iloso ga go tich. Koro ibro yudo kata jo Ajawa kata pastor koywere koseywe luya cha macha to mana mimako ga maka ni oywere go ywerruok no to nyaka ang oywere ga ywea bas dugo mako kode microphone ni ang'o mo mako ni microphone go tamba ok oywere go to ketwa mi ng'ato ting'ne nikech jo Ajawa kacha ing'eni nitie nyaka jo ting'o tamba. Mano poka winjo baba. Dong jo Jawa gi oher to gikawo pesa mang'eny malich to gin gi ji mang'eny be ma. Nitie jating'o tamba, nitie bonsa, nitie gin ji mopogore mang'eny. Nyaka jochul jotich nitiere. Ting'eni comedians to ibro biro mana kendi ng'ata achiel. Ikone nitie ng'ama kori kawo pesa temiyo to chulo jotich. En ochulo jotich. Iluongo ge ni assistant manager. But bonza mache kori luongo ni assistant bonza. Ng'e bonza beda achiel makoro bet buti jatelo tik. Mano be nitiere. Amari pap ka. Ting'eni bonza no be ing'eni inyalo gole tich. Inyalo golori kendi wuon. Ino wuon ma onge ng'ama okoriembi. Kata koro bonsa mar Okoth Jarapogi cha. Onyalo riembore tich kende ma Okoth ok riemba kende. Bing'eyo? Nang'o? Dong ka samoro ka dendo sechako dok ni nodhero kotuo. Dong ing'eni jengo ni ne mami tich. Ma samoro koponi ne ino en Okoth osiepo Okoth Jarapogi sana. To Okoth koseneno kosechako dhero kamano ni notuo. To Okoth nyalo penje ni nitiere tich moro minyalo tiyo apart from bonsa mondo kik oriembi. Oneno ni oroma nikech osebet kodi. Mane wamineno ka bonsas ka gichwore ga gi yath mondo kuodi. Ikiaga? Bwana. Irwa donjo adieri ahinya. Bonsas ka te chwore gi yath. Dong anyiso ga ji pile ne tich moro amora mag papgi. Gin nyake muma tich moro amora. En ing'eni ok osome, gigo ok som, bonsa gin ok som. Kosido wacho ni bonsa ne onge muma. Dakaneno bonsa muma ya. Bonsa ne nitiere muma. Ineno jo Israel kano kabo Nyasaye ginyiso Samuel ni gin to koro gidwa ni mondo giyier ng'atgi. Dong ineno ka jo Israel nodhi opang kama chuo. To ni yiero mana ng'ama opong'. Magi dhi neno ka sole mopong' bonsa. Gineno ni sole manyalo gore gi jo. Kore mano miyo noyier Saul. Saul nodhi otimo mistake. Nikech kaka ineno gicha e mbele Nyasaye, dhano kaka neno gimoro, opogore gi kaka Nyasaye neno. Jo Israel neno ni nikech koro Saul opong' en bouncer. Onyalo timore nade? Onyalo lead. To kare gikia ni bouncers ka ok ginyal lead ga. Bouncers ok nyal lead. Gionge leadership qualities.
Bonsa soke gilida. Gionge go kawuondi. Giponga Giponga kidwa ng'eyo ang'o miyo David nonego Goliath. Goliath ne bonsa be. To dong Saul tich notamo, Saul mano yier cha dong tich notame. Saul bede bonsa. King Saul tich notamo, nen bonsa dong noyiero jo Israel noyiere ni nopong'. But nitiere advantage achiel mar bouncers. Bing'eyo. Bonsa mora mora. Ong'e ng'iyo ng'ama onge pesa ong'eyo. Kata ong'e ng'iyo ng'ama ok onego bed kumoro kanyo. Ong'e to ito inyalo wuok kar ka from nowhere ni dhi Kisumu lakini bonsa ma Kisumu okia ndio lakini ong'e ni ok onego bed kuma idwa dhieno. Otami ogeng'i. Bonsa ong'eyo ni pok iwinjo ka wacho ga ni ani wakad mondo kik chieng' moro ng'ato wach ni ani awe an kode nyiso bonsa ni koro ka wuotho kodi to bonsa de tamato iwinjo ko mari wacho ni awe amisi an ga misi me awisi nikech aonge pesa. Bonso ng'eyo. Ging'iyo pien dende giwacho ni ambato chandore. Bonso ng'e kionge pesa kata ko oningo bed kanyo kumidwa dhieno ok oningo bed to ng'eyo. Kata chieng' moro nadhigo koth jarapogi kumoro. Koro donga luwe kama koro kama dhi donjo. Koth pod moso ng'at kacha an odhi ochunga. Koro koth biro ni tu geng'e nang'o ni orwakore marach. Kong'i adiet yudo ka arwakore marach wuoche na rach aonge pesa. Okotho kwera ni abisi bi rwakori ga marach. In mana gi law achiel. Inwa gi law achiel ka law gweno. Bonso ng'eyo mano to maegesa koso makaye mano mich mano mingi peje to bago bonsa maegesa ka nogeng'a bwana dongo kothe mobiro wacho ni awe ugeng'a misi nang'o okoth jarapoigo pejo ni ugeng'a misi nang'o bonso wacho ni ne kaka orwakore to kong'i adier tarwakore marach achaka ke joka ng'ega mano to were mane Nyasaye omiyogi leadership quality to gionge go dong King Saul tich notamo. To Goliath David dong nogoye. Bwana watiek gini. Bwana wase gombaka ke joge bwana. Wabro gombaka chieng' moro dong. Koro ana moro ma. Aya ng'ato penj achiel ka onge amisi gori. Pod gidwaro. Bwana joge Amisi. Ring mani e lwete no marang'o? Aya ring ni amba rwaka dong nase wacho ni nyalo timo gimoro ni nano ka ng'ato timo lakini ok ing'e gimomiyo ng'acha timo. Ng'acha to nigi mening mare. To yiti kia en keto kor. Koro amba ana kita kora. Amisi. Amisi. Ngisa ni jakune. Anjao Mabei County. Anjao Mabei County. Oh, sawa. Asante. Jo Mabei to kodwaga. Ikalo kanyo gi ng'wech ma ai sawa. Amisi jo Mabei makani. Ero senyisi kanyo. Manya ka print ni t-shirt mondik ni Amisi. Subagal. Itimo printing my t-shirts. Okate mokadhi kumi print t-shirt nyaka kamanya Amisi t-shirt. Me agine ne tijino. Itimo? Printing t-shirts. Sawa. To mari abiro. Tindi koni Amisi. Tingeni t-shirt no ingeni kapok arwake to be nyaka atera dala mokwongo malose. Papga. Ok jajuok. Yinto samoro ki jajuok. Gik miloso en gang'o miloso? Dong law no nyaka lose kaka arwake. Nikech imbe nitie kaka inyalo loso na law. Iloso. Kata fundi dong oseloso nanga. En ang'o miloso mok losre? Dong samoro adhi timo ne fitting. Amisi dong. Awacho fitting. Dong jasuba tan pa jasuba. Mano to ber. Koro ino wadwa. Jasuba nyaka losi. Jasuba loso nyaka gweno. Hapana. Okay, en kaka ikete no. Omari dong joge orumo gi penjo. Ng'ato nowacho ni Barakuda nowacho ni Amisi duok penjo.
Omari penja misi penja. print t-shirt gi pesa di. Ngano dwa penji. Angane ne ginene inbox kuja tu inbox alafu tuongee. Namba 9 public be en kanyo endo. Ng'ato dwa penja misi. Amisi yo? Yes. Amisi ang'o miyo nyiri mamielo angla ocha sana. Inya duka penjo no? Aya, nyiri mamielo angla ocha nikech kama. Na wacho ni mondo mi life mar dhano bed complete. En odhi into threes. Achiel nyaka nyuoli, nyaka nyuomi kata nyaka nyombi, nyaka itho. Koro gigi ber ka itimo ikalo te mane ka life sako mari bedo complete. Tibro yudo ka nyio angla gin ok ginyuomre ga. Ok gidagi utegi. Basto nyio angla ok gidagi utegi ni ok gidwar kata gimbe. Samoro ibro yudo ni thuma gidhie cha olosi. Oanglo losi. Pok winjo ka jo angla kendgi giwegi. Ingena nyiso ni life is deep to kuwinji. Pok winjo ka ja angla wacho ni e thum mimielo gano angla miero no. Pok winjo ka wacho ni gini gir juogi. Pok winjo ka wacha dier. Oh, winjo mang'eny sana. To dong juogi no ma wacho ga ni life is deep and spiritual. En gimi nyalo neno kama lakini okielewa. You can look but you will never see. You've got the eyeball but you will never see. You will never understand. Life is spiritual. Koro kako los thumcha. Samo los thumcha. Olose ne inyalo lose kod fans. Inyalo lose gi jatich. Inyalo lose gi gik mopogore. Gina ena kumora moro kata ni oangla kende kata mana thum ma oko. Ubro yudo ni mondo mi ng'ato bed elevated to another level, ng'ato nyaka tho. To mano ka wacho nuto wacho ni an gi village mentality. It is there. Ji mang'eny mosetho mondo mi ng'ato bed elevated. Amisi jogi dhi negi. Onge ng'ama nyalo nego ng'ato. Penji. Amisi wacho ga ni suba kucha nitie jodongo moko ma kar dhi diene tidhi miyo gi 5,000. To kisemiyo gi 5,000 to ginyisi wuon nyathi. To kiwuonde gi gimoro matin to koro nyisi nyaka ka nitimo etwal. Gini en ga dieri cause to make fun of it. Mari moro mana wacho ni ka ji diene to dhi kelo 200,000 ng'ato dhi chule diene ni odwa ng'e nyathine kata ng'ato ok nyathine. Okay, gima temo ga wacho ni ing'eni en mani waka tiyo kwada dark life mane ji daga chon. Bing'eni sani mine ma sani pod nitiere ma pet dito. Mama uka nitiere onyalo ng'e ni nyathini bing'eyo ga. Mana achiel kuom inyalo fwenyo godo. Ka nyako moro keto ni ich mowacho ni ma nyathini nyako keto ni ich. It is good kose nyuol ga sama nyathi this cha. To kokawe motere ir mama uni koro ni kode. Mama udhi ng'eyo mobiro luongi gi chiene nyathina ma ok nyathini. Bing'eyo ni mino ng'eyo. Mano ta dier. Ne idhi ketho karibu 200. Ang'amu ni dhi adhia soba gi 5,000. To jaduong' dhi anyisa ni mano nyathini kata mano ok nyathini. To ponono ni koro idwa timori ni koro idwa nyisori ni koro in godo. Bas ikawo ginene iluongo nang'o gina kong'o cha iluongo go nang'o cha. Mana Kong'o moro nitiere kar kama. Omari luonge ga nang'o cha. Mitimo nade? Kong'o mimadho ga cha. Ni use baka Beer. Champagne. En kong'o moro ka. Kika ka kong'o moro minyiewo ne kong'o moko mag siling 350 ka. Rwata. Kimede go ni koro idwa timori ni ere. Ero Kenya ken. Kimeda jaduong' momadho mogo ni brrr. KC gini. Kimeda jaduong' e wi pesa mane sechule cha. Ma jaduong' go ni brrr. Dong koro to kwa ka pito olo ni e besen tineno nyaka kaka ne mama no mako ich nyathini. Twale. Idhi neno. Amisi ma kanye suba kata nodhiyo. Gini ne suba gi kanye? Dong mano koro ibira suba tipenjo. Mama inbox
Amisa lonye gigi nyaka beni ong'e gigi maber. Omari. Amis. Jogi kata gimbi ng'eni ging'e gigi. Ng'eni dhano ng'e gigi to giwuondra wuonda. Ng'ama wachi ma onge ng'ama wachi. En mani ji ok dwar adier. Adier to ji ok dwar. Ji ok dwar adier. Alfred. Inene piny kar kae. Onge ng'ama ok ti gi bilo. And again, kidwa understand life. Mondo ming'e life kabisa maber. Kati onge shida. Dhia kata kuom jajuoga kama. Go kode mbaka. Wuondri ni nigi shida. Kanye mibro ng'eyo niya gimomiyo gweno ninde ei ot to en siling mana 300 to dhiang' to siling 8,000 to nindo oko. Ing'eni ji wuoyo to gikia gimomiyo. In ing'e gimomiyo. Dong winyo ma ka dhano wacho mana ni ogwang' ni mako. Ogwang' mane mamako gweno. Koro ero dang' ikaw gweno ikete ei ot. Ing'e sababu momiyo kamano. Kwani dhiang' ondieko ok nya chamo. Yawa. Dhiang' to siling 14,000. Guok ni oko. To guogno eto ok nyal geng'o gwang' madhi chamo gweno no. Nitiere meaning momiyo iwacho ga kamano. Ang'o miyo gweno minego nega ka jaodi odhi nyombo. Ang'o miyo inego nega gweno. Miwinjo ka ng'ato mama unyalo wacho ni nyathina ng'ane pok nochamo gweno dalani kiko chiem kaka. Dak ni pok nochamo dhiang'. To dhiang' man gi ring'o maduong'. Koro jo town wuonda ka wacho gigi to wacho ga ni an gi village mentality. Ha? Ka jonga be ke dhi tikwa imana gweno. Thank you. Ng'amo pa wacho kamano. Molenta baby mo wacho. Dong ineno ka molenta ginong'e gini to kia to dwa wuondore. Adiere moko dwar. Kata nitiere jojuogi anyisu, nitiere jojuogi matimo gigo mako winjo ka wacho kama to koro rach negi chunygi rach negi. Onge gima rach. Yeah, just stick to what works for you. Just stick to what works for you. Nikech ineno tol moro momin mar tuoro cha. Ok inyal twego guok. En itwe kode diel. To nyororo bok inyal twego diel. Itwego guok. Stick to what works for you. Bas to wabeda jadieri. An ka ng'ato nyisa ni atiyo gi bilo ok anyal feel marach. A feel marach nang'o? Titiyogo. Kai yaka umari kai yaka koro chuno ni nyaka dhi chemist tang'e yath manyalo konya. Wacha adier. Mitiyo gi Omari nase nyisi ni life en complicated. Ka ng'ato dwa nega dang' ayie ni life na ka bedo cut short kapok ochopo sana. Adwa na complete circle mar life cha. Kiki yie ka iga ni to kiki yie. Koro itiyo gi bilo in short. Dong itiyo komitiyo gi bilo. To ok yie na ni atiyo. Ka nitiere shida man godo to dong atiyo godo. Mani en gima rach. Donge wacho ni weri gi jok ma wacho ga ni mago beliefs maonge. Ka beliefs maonge to dhi e kanisa nang'o. To kendo ko dhi e kanisa to pastor gi wacho ga ni achiko jochiende mag mudho. Jochiende mag mudho gin ga mage. Kawun ayudora kuma tek manade. Dong to koro an adhi chamia Omari. Ne walor gini idhi. Kitiyo gi bilo adier to mano konego bere sane yudo. Omari pokino ka yawa mi madho yath yawa. Ochuno mane nyaka dhi e chemistry. Omari wuondre ong'e gino. Ong'eyo. Omari. Omari koro kuma kendo ji tiye gi bilo mopogore kata gwangla. Mpira. Bing'eyo. Mpira. Bing'eyo. Mpira to tek. To mari kiaga ni an mpira, an jabol. Ikiaga ni nagocho. Bol tang'e. To koro king'eyo tichaki penja nang'o. Ikiaga ni nagoga mpira. Mano kore jabilo kabisa. Amisi anya penjo. Abro duoki. Bwana ne uru kata mana gini bwana. Dong magire Illuminati cha yao. Omari dhi ketho gini. Itimri nade? Watimo ka. An jadwen. Adwen ngote matin lich. Ng'ama wacho kamano? Nyamin chogo? Nyisgi. Aba jadwen ngote matin. Nyisgi nyamin chogo. Nyisgi. Omari kosi jadwen waketho ni. Omari to jakatho. Amisi atwedo kichien. Ya okudwa na dhi. Ora
pe kame duoko ni eti juogi jotumbe juogi te en juogi ni kuom gi azin Ne? juogi wuoyo kose nitie kaka en ga juogi molosi yore. Nitiere thum. Nawacho ni thum en biashara, iwinjo? Jomoko nitiere. Ni kaka? Nawacho ni thum en biashara. Tumbe juogi. Ha? Ng'ato ok dwa mute. Nyisgi gi mute mondo awuo. Mute. Aya, awacho ni thum en kaka biashara. Nitiere thum moro mar juogi ma ng'ato nitie jok magaga thum minana ne ng'ani to en gi juogi. Ng'ama nigi juogi e thum kae. Juogi kata in inyalo bet godo. Juogi en mana kaka lek. Ing'eni nitiere jok moko makoleko gimoro to timore. Kata ng'ato nyalo neno gimoro to wacho to timore kamano. For example, an nyalo neno gimoro to wacho to gigo timorega. Ng'ama luwoga post na biro neno ni gik ma wacho timorega. Koro thum be chalo kamano. Ineno gik moko ma jothum wero ga ka. Giwero gik ma giseneno, kata gik mosetimore negi, kata gima dhi timore negi. Akia ni busa fwenyo ga, en mani koro unu miel ga miela no miel. Ng'ato wero gimoro ma dhi timore ne. Nuneno kaka thumbinda moro. For example, thumbinda moro mowero ni ya. Ni chani baba uno dwa chwoya gi tong. Dong ung'e thumno. That time nitie daketo nugo. Omiso matongo chuo rabolo. Matongo chuo rabolo. No wacho maber niya, barua nandiko marach ma japuonj ofwenyo, ma ji osomo. Dong mana dier. Uwinja donge? Giwinji ne gi mute. Oh. Wawinji. Okay, sawa. Inda nowero niya, barua nandiko marach, niketo marach ma ji osomo. Donge? Ma jopuonj no gi otimo okelo shida, donge? Dong nuneno ka ng'ane Lavenda Nyarjera nokelo barupe cha dong nineno ka notimo marach. Wawacha diero mari. Nyarjera dong nondiko nitie messages moko ka mane Nyarjera dwa gogo jinda piny. Dong nodwa go inda piny. To dong magi gik mane inda oseneno ka. Oneno inda rajuogi. En rajuogi macha rajuogi okinyal. Wero chon kapok gichakore. Koro magi mane oseneno ka dhi timore. Amisi. To donge modhi nowero donge ma odhi otimore ne ni badaye nowere chon donge but odhi otimore Nyarjera dong gine no biro timore Nowere chon kapok nochako ndeso Nyarjera. Koro ma juogi en gima ni anyalo prophesy anyalo wacho gima biro timore mane tie juogi. Okay. Dong owacho gima biro timore ne. But koro wache inform mar ni notimore ne. Kata ungo dongi neno kaka. Aungo dongi neno. Dong aungo ni neno wende mano wero cha. Wari cha. Neno wer mano cha. Kidenda miketona. Alafu ang'o moduogo timore ka. Jahera gini chanda. Jaber gino rama. Adori gino rama. Ne wachero. Alafu koro yudo ni ariambo kwa sawa cha dier. Ikuodo wiya go ganda nango. Ai wacha dier bro. Koro mano rajuogi, macha en rajuogi. Ng'ata nyalo bedo rajuogi, nyalo bedo gi lek. Kata in iwuon, ineno molenta. Kata na rajuogi. Kata in inyalo leko, ng'ata leko. But en mania, uno kukao ga life serious. An ka leko. Parni gimoro amora mileko, kikao time ni tichiew ting'iyo kaka ni leko gini. Nitiere meaning mare behind it. En mane ok ibing'eyo. In ichiew ti nindo, ichiew ti wuok idhi kumidhi, ok idwa ng'eyo. Ng'iga kaw time ni. Mane momiyo wacho ni sasa ma ng'ato chiew. Omari sasa ma ng'ato chiew. Kaber to nego bed niya iduoko ne kata Nyasachi erokamano. Ng'ato ka ng'ato nigi Nyasache. Ok inyalo wacho ni Nyasachi. Mano miriambo mari. Nyasaye ni opogore gi Nyasaye. Opogore. Amisa timore. Nyasache ok nyal bedo Nyasachi. Nikech ok ikawo we will nikech ok ikawo life serious. Life nyaka ikaw serious nikech en spiritual. An ka nindo godi chieng' maleko, gima leko nen ga adier. Nyaka bed adier. Okay, nitiere lek moro minyalo leko gima ne paroga kaka wago mbaka go mari koro sani kaka wuoyo kodu ni. Anyalo leko ni anga wuoyo kodu mano gima na asetimo. But nitiere lek moro mileko ma imbi nena ni gini ok normal. But in koro kidwa kawo life no serious. Ibire interview ko mari ugo. To pok ni biro. To pok na biro.
gino nyaka dhi timre kumoro kata odwa timore ne ng'at ming'eyo. Iwinjo mane an chieng' mane dawa monyuolo baba wane tho. Aleko no tho ma ywak. Kiny kagi kiny tiyo man dawa tho. Alafu koro lek nigi meaning mare Omari, gik machalo kamago. Mano donga usinga dongido ni ng'ato nitie. Mano to koro kaki magin ga mopogre donga galo ni ng'amo olek no yieng. Niwacho ga kamano, nitiere gik moko mane ok unyal understand kapod utindo. Koro kibet gi jodonge koki understand ni wuondi kamano mondo kik ang'owa, kik mi stress ni yieng. Iwuondi kamano but meaning mare nitiere oseng'e ang'eya. Penjo mogik mondo adhi. Onge ng'ato yieng manade, in emilekone koyieng. Ma en koleke kende. Mano ni wuondi ga wuonda ni mani wuondi ga wuonda. Mondo kik mi stress. Dak ni leke kodenye en. Ma in yiengo ni emilekone. Adwa nuwi kodi uchieng' Amisi wiu chakuduogi kenda. Kiani kinya duoge kendo. Sadi. Kiny duoke podani nyinyo pa penje kiny. Aya, koro kiny afternoon hours, kiny na wabed live. In koda gi wach. Kata afternoon. Afternoon hours. Mang'eny. Kiny wadhi ga Sadi, chakre saa. Kiny wadhi Sadi. Kiny wadhi saa 10 ber kodu dong. Yeah. Saa 10. Gisani ni endi adwa nakaw thuolo ni mondo aduok nuero kamano ahinya jok mono osebedo kodwa kanyo nyaka nwachaki team TikTok, team Facebook, ing'ene wan nyaka live YouTube kacha endo. Ing'ama dwa dhi neno gini YouTube kacha inyalo dhi LTN Luo Trending Nation ne wan live kanyo no endo. Inyalo dhi kanyo Facebook kacha endo LTN kati inyalo luo Marinash, inyalo luo Amisi. Look, but utoka wa jogi. Amisi Dennis ya Omari. Kore kia iwuondori ni kia nikech ajajuok. Ibiro wachi ni Omari usiep jajuok. Ni ibiro wachi ni Omari en usiep jajuok. Kata ibiro yudo ka otamo wang' mogo samoro nyalo wacho ni okaro Omari dhina ga kabilo. Digoro mugage neno kanyo neno. Wagori ero kamano ahinya wachakore muru kendo kiny ma wadhi bede kacha chaendo celebrity gossip wan kod Amisi. Ing'ata man kar inge YouTube kacha endo subscribe iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kanye mibiro yude udaku te mag joluo. Wadonjo kanyo wan onge gimwa luoro onge gimwa pando. Kokamano ang'an mono ni kodi denda ni Omari Nash chieno jamone mbele chiene mineno mbele ming'o eming'ondo boka. Wacho ni johangla dhi luoro Omari Nash. Waromuru kendo, thank you so much. Abracadabra. Nyingno Omari ing'eni nyingno paro na gimoro. Abracadabra. Abracadabra. Koro gimoro rach na ni iluongo ni abracadabra to kirwak bra. Gino rach. Ng'ato luonga kai wacho nango. Miye Mike. Anawe ni kinya biro ninda. Ne nikech ng'ani chi jawangla cha. We wacho nyinge. To an ng'ani tera kanye yawa iluonge ni ng'awa. Aluo be. Sawa. Omari yawa. An bila tera kanye. Omari yawa, Omari wasai. Yawa. Ani njili kora donja Mari wuoyo tudwana le nguto ucha kona. Omari mano ng'ama wacho kamano. Ne Bela gini nie komiti. Koro nwapenjo kaka komiti utiyo gi pesa. Pesa mar chiaongo. Mar chiaongo. Dong bwana Bela Bela winyo makodonje e live mar ji kacha wacho ni Omari no to nogolago. Mano tadwa na clarify sani neno. Nitie jok moko man gi mbi kata inda nogol mana 20,000. Cash money. But kalure gi mbi mono en go. Joka nogoe jek mogolo 105,000. Iwinjo. Nyiso ni nyinge ndano kende.
An tisipe na mang'eny mono wadonjo godo e geza kae chendo mono golo over 2020 iwinjo mane biro kacha nikech an bela kone ne in igolo ang'o en ogolo ang'o mowuoyo no kata gate nodonjo no koro an gi kaka an e ajawa ni pod achul gate ni bela gini dwa kwano pesa na e kandol an kaka romo ne achul pesa gate mondo bela gini oyud kaka chamo ya waswali chamo pesa cha mar liel cha tokorach ing'eni en ladhruok be okrach chame gimarach ise chame tiduogo jok koro lit neni ani nokigolo mari be ocham digi mari ing'eni wachi ineno kata wach kwalo pesa ni entiere nyaka kanisa ene kanisa dongi nyayudo ka assistant pastor ni ochoko sadaka to dhi ogolo mathis mokwalo koro pastor ing'eni samoro pime ga pastor pime chieng' moro ing'eni pastor gola siling 1000 to kia koro samodhi kuchocho ma pod pastor yalo cha en ing'e gima dhi timo okalo fone moka ing'e gima timo okawo siling 1000 cha to dhi opando koro moko gi moweyo omedo kata gi siling maro 200 kwalo koro 1200 kangi pastor ng'iyo pesa koro wacho ni moruo ni siling 800 wiye wil kata ni pastor be nogolo 1000 wiye koro jo komiti to nong'e maber bela to ogore noma nikech bela ong'e maber ni jo komiti oling nikech ging'e maber ni pesa ne gikwalo kar mondo embo ling ni en ema koro dwa ne onyis jogo ni atien to koro en courageous to ma en courageous ni kata en kipenje ni baba ni golang'o maka jok monoket kae cha nikech ong'e maber ni ati yani gira koko ineno kech gima chalo kama cha be nyaka odwar jo koko yawa goluru yawa en to onge mogole vu Omar iwinjo Omar an nase kwini ng'ama no otiele gach ma yiti ka ji dhie liel wega address ng'ani mokelo stoche ka momiyo wacho gach gi kendgi nyaka ne bi nyaka liel dok Nairobi kaka Lucy Kate noidho gache kende Lucy Kate mage jok ni address Lucy Kate yes Lucy Kate idhi yauni live kano room lakini Omari kata un nyiwa Ajawa kata un miel Ajawa kanyo to miele uru gi headquarter kik lal kodu ing'eni jogi bro lal kodu onge nyarajawa ka nyarajawa en mana tabi en mana tabi amisi wan molal kodgi Amerika ka nyako to kowacho ni lal kodi to lal kodi ing'eni nyako wasebiro marach nyaka ing'eni nyalo lal kodi Omari watemne wang'ad gini kiny jorom sari cha sapa wan wasebiro marach amisi wan tugo kod waonge sapar Omari okadhiyo yawa kaka ibiro kaka wabiro Omari Omar sapar don kiny nwaro muru kiny johera mag Omari sawa good night to everybody